OIMORE Ramogi kamano kuom Ramogi TV ne weche manyien saa 3 mar otieno. Chenro en mar OIMORE wantiere kod mathoth mwaikoni omiyo bed kodwe chakruok nyaka giko kamagi moko kuom weche maomiyo pek. As we speak, we are holding 3 persons of interest as at now, and we should be able to bring in more people. Apedha mar manyo jonjore dhi nyime pachoka e kaunti ma Homa Bay. Jadeko semaki ne kuo mar bunde tesendo bila makipasi. The penalties outlined in the regulations, which is the normal BFM regulations, target fund officials who may embezzle or misappropriate or misapply the funds. Pinyo wacho koro kwedo wach mar ni jomorem duoko hola mar Hustler Fund ibiro go fwai mar $10,000,000. Nonro matinende yango ni kwan ji moa 17,000 osewito ngimagi e masira mag apaya kachop dwe mokalo. Nyakoro mweka kapile pare nyalo tudri koda kokal namba ma tudruok mar 2-600 bendi yudo achiel kachiel e Facebook page mar Ramogi TV, Twitter to kod YouTube. Wantiere Ramogi TV. Nyinga Ochieng Manuel jalo kumarwa en Winnie Adoyo. Kawachako bila makisio mako achich moro ma ojuki gilepo bila manyere ng'iny mar inspector kakoritude kod njore ma osebedo kadhi nyime aluora mar gwenge makisi. Esechogo ga pedha podhi nyime mar manyo bunde manyo kwalete sendo bila makipasi e kaunti ma Homa Bay kanyaka sani achija deko semaki. Crispino Tieno nigiler mar wachno. Ma ekaka weche ne chalo e tesendo bila makisi. Ojana moro maja higa 26 maki kod obila otieno ma piny rugo kawuono ka gin be gitimo apedha mager ka girwako lepo obila mathurka. Ojana no manyinge oseyangi kaka Zak Onsongo noyudi ka ni kod simbe 5, pala, opingo kod bag moting'o lewni mag obila. Kaluwore kod OCPD Makisi Amos Ambasa, ojende moko 4 bende koro itimo apedha margi mager kaluwore kod kuo mag otieno kod mecho mag agoko mamedo timore e boma Makisi. Jodak ma Mwembe boma Makisi wacho ni turo mag dukni medo jiwore piny maru ka moko kuom jodak bende ikwalo odiochieng' alanga. Walikuja na gari wakasimama hapo nje, unaweza fikiria ni mwenyewe ameingia kwa nyumba, kumbe ni waisi. Wakapora TV, wakapora gasi na vitu zilikuwa kwa nyumba, wakatoroka. Na wengine wakakuja juzi nao wakaiba nyumba 2. Wanaharibu, wanaingia ndani, wanachukua TV na gasi na kila kitu iko hapo kwa nyumba, wanatoroka. Na ni mchana, si eti ni usiku. Hapa Mwembe tumesumbuliwa sana na vijana wa bodaboda, wanapepana na pikipiki, wanahangaisha watu hapa. Hapa Mwembe ikifika saa 3:30 hivi, kama sisi watu tunaishi kwenda hapa ndani, tunafahamiwa sana. Juzi kuna station hapa chini, watu walikuja huko usiku, wakafahamia masoja, wakawachapa, kupigiwa simu kutoka tukapata wametoroka. Sasa kitu tungeomba serikali watusaidie na usalama hapa Mwembe. Jopiny medo kwayo obila omedarita e gwenge mamenying kwa aluora mar mbalariany Makisi, Keumbu, Birongo kod Kiamabundu. Eseche ogogogo, obila e kaunti ma Homa Bay bende nyaka sani ondhiyo achije adek kaluwore kod kuo mar bunde 4 kod risasi manyo kwale tesendo bila makipasi e kaunti no. Commissioner ma kaunti no Moses Lilano wacho ni apedha mager pod nyime nyaka bunde go yudi duto. As we speak, we are holding 3 persons of interest as at now, and we should be able to bring in more people as we progress with investigations. We have mobilized enough security personnel to coordinate the search. We have also brought on board the entire Ngao infrastructure. The incident was executed. I think it is a high level of criminal intent, which had been planned for a while. But I wish to let the perpetrators of this heinous act that we will find them. Magi timore seche ma sirikal
medo lando ni obila oikore mar kedo gi jonjore e konde mar Kenya duto mondo mi jopiny odhi nyime kod ohala kaka pile. Crispin Otieno, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore kod arita kwe wadhi e kaunti ma Migori. Obila e gwenge mag Oruba ne omako gige kuo mopogore opogore kinde apedha mane gitime kar dak ma Pand Pieri e sub county ma Suna West. Jojuma leronwa. Kar sa achiel mar okinyi, oganda mathoth mabende osito gigegi e yorego mag kuo ne omolo e stend obila ma Oruba. Chopo gi kae biro bang' yudo lipot ne obila ne omako mwandu mathoth mag kuo e kinde apedha mane gitimo e kar dakno mar Pand Pieri e sub county no ma Suna West. Gikwalo gimoro amora e ot, nyaka sikari, nyaka mogo, nyaka lep nyithindo, kendo kwal mana godiochieng'. Moruba adwa wacho ni dhi mbele gi tich mutiyono. Aparo ni jopiny bende support wachni. En gima lit ka ikwali to ng'amo kwali duogo koni niya ouso gino e bei moro mapiny, to gin mana gik mantiere Pandi. Onge sufria, onge utensils, okawo te. Koro nyoro manyo piny orunyoro, ong'ado dirisa gi iye, chiemo manodong' tong' galot, ong'ado dirisa mewi bola, okawo go, oringo go. Moko kuom ogandagi ne obedo kod hawi maber bang' yudo mwandugi mane okwal kuom mwandugi ma obila ne omako e kinde mar apedha. We were able to visit those areas, the hideouts of the stolen properties. Several items like TV sets, laptops, assorted clothing, pairs of shoes were recovered from the house where they were hidden. Though we were not able to arrest the suspects. Wanto mago manyo kwalto wedo nyirigo ne osemake ni e court ka, ni e ka police ka, kendo mago kwayo ni mondo mi tergi e court. To nikech jomo maki onge wachni, ne wakwayo police ni gitimo uchunguzi jomodak kuma ne gigi oyudie. Many jodagwego mag Suna West wacho ni kuo ma osemedore e gwengego osemiyo gidak kod luoro mokalo, ka kwayo margi en obila dhi nyime kod chenro mar timo apedha kaachiel kod kachero e sechego mag otieno. Wakwayo polisi Moruba kata polisi ma Migori mondo patrol gi mane gitimo ka gitim pile ka pile. En gima lit ka inyalo dhi ni wero tiwero ne mana vijendewa matindo tindo gi. To anyalo kwayo osieso ma Migori kata kane bed ni nyoro ne ji osedhi to gitimnwa reading Pandi. Bende ne oyangore ni rawere mathoth ma giteni 18 we koro donjo e wechego mag. There is a young boy of around 12-13 years who was being used to enter the church and open the windows for them to steal those properties. So those ones were also arrested, and I think we are making a breakthrough. Otimnwa reading slums magwa ma Migori gi. Ke slums ma Migori gi nyithindo madhi school emodake to nyithindo go ema kwalowa. E kinde mar dwe achiel mokalo, wechego mag arita kwe ok osebedo makare e sapon ma Suna West. Oganda mar Omade koro sito ngimagi e kind monj ma itimo kod jokuogego. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Kapod wantiere weche motenore kod arita kwe, obila e gwenge ma Tigoni kaunti ma Kiambu omako simbe 3,000 ma iparo ni notigodo kod achudhe kwalo jo Kenya. Obila go bende yudo ranyisi ni achudhe go osekwalo jo Kenya omenda maromo shillings milion 60. Certain types of phones as we are seeing there. You can see we have the X make and also Nokia phones. These phones are suspected as the ones which have been used to con people of their money by the fraudsters within different areas of Nairobi and also areas of Kiambu County. The place where they were recovered, that is within Malidi, that is within the Mambruk Tea Estate, within Limuru.
A part of them have already been burned down. So what we have been able to recover is 2,000 pieces. Kapod wantiere weche mag arita kwe, paro pod meno nyuolore wach ma piny owacho chano mondo chwal apisas mag obila ne ruodhi ma pacho ka jopiny ka achiel kod ruodhi okawo parono mopogore opogore seche ma piny owacho to yango ni chenro biro chakore ayanga dwe mar achiel higa manyien. Weekly Foko nigi mathoth. Seche manok kende tok piny owacho kokalo migawo mar arita yango ni gin kod chenro mar chwalo obila e rang'iny mar location e kor gwenge. Jopiny koro medo golo paro ewi wachno. Thoth jopiny go orwako chenrono gino ma giwacho ni biro konyo e kedo kod timbe maundu ma osebedo e kor gwenge kinde ka kinde. Wan waongo mano lwedo kendo wadwaro ni kaber to sirikal omed mano nikech jokuoge gi bisa ni giingo gi numbers. Wan wadwaro ni sirikal kaber to miwa polise kata par maseche kata 15 kwe mana aluora manyalenda ok ber ahinya. Koro an kaka jakom asiro wachno mondo gikete mapiyo kaka nyalore. To kata ka owe mano kata mano otieno makawuono e karwa kar tich ka be wacho buogowa ka inyadhi tikwalo kamoro ma aparo ni kade polise go nitie nigi patrol to ne nyabedo maber kata gimotimre no doko timre. Kata kamano gidwaro mondo obila go lure tir mana gi tijegi ma ok gidonjore e weche mamoko ma ok opuodhe gi chik kaka siasa e kind timbe mamoko. To gima wanyalo kwa ni polise ma idwa mi chief nogono gibed joma tiyo tich monego ma gikonyogo jopiny, gibed joma biro haros jopiny. Harassment mane mokwadwa kwa mwanyalo kwayo ni kapo ni giwuok oko ni gino mondo gikoparate gi society. Tapa ni kwe manyalo within security machano ji nyalenda kani nyalo dok chien. Chenro no machano chwalo obila ma ok tin ne abich ne ruoth ka ruoth mochung' ne arita kwe rang'iny mar location ka location orwaki ahinya kod ruodhi ma pacho ka giwacho ni biro konyogi ahinya kedo kod njore matimore e kor gwenge. Hapa serikali nasema asante sana na ni kama wametuangalia maslaha na ni kama wanatujenga sana. Kwa sababu kuna machifu kadhaa walikufa kwa mkono ya watera bila upata usaidizi yoyote. Wakati chifu atapatiwa askari ama askari wako karibu na chifu, jambo lolote ya uhalifu ikitokea inafanyiwa kazi haraka. Haitachukua muda ati chifu anatuma mwananchi kwenda kwa polisi ama polisi anaambia mwananchi hii kesi ni ya chifu, rudi kwa chifu. Piny owacho kokalo kuom migawo mar arita odiechieng' manyoro ne owacho ni gichano chwalo obila ne ruodhi gino mageto thiro maundu kaka kuo, mecho mag ang'enge kind timbe njore mamoko ma okwako gwenge mathurka. The State Department for Interior to work towards a process of enabling every chief to have security at their disposal, to enhance security at chief's offices, but also to assist the chiefs in enforcing law and order. Chenro no ma ichano ni biro chakore ayanga tarik 1 dwe mar achiel higa manyien biro chwalo obila moloyo 12,000 e locations duto 2,400 ma e thurka. Weekly Foko, Ramogi TV. Kaudhi weche motenore kod keto mwandu, jatend piny Kenya William Ruto koni piny owacho sechako keto chenro mowinjore mar chiwo lwasi kod alwora makare ne joket mwandu mayawo kembe pacho ka. Ruto mane loso bang' yawo ayanga kambi mar loso chumbe mar Devki Steel Mills mantiere Samburu e kaunti ma Kwale. Bende okoni gibiro kumo wach golo mwandu manyalo yudore pacho ka e pinje maoko. Joja oko nigi ler. Jatend piny Kenya migosi William Ruto ne oyawo ayanga kambi mar loso chumbe midendo ni Devki Steel Mills mantiere Samburu e kaunti ma Kwale. E romono ma bende ne okelo kanyakla jo ohala kaachiel kod joket mwandu mopogore, Ruto ne okoni gidwa jiwo factories manie pacho ka tiyo gi mwandu mawuok e pacho ka mak gologi e pinje maoko. Kulima nyeusi hapo ni coal inatoka kule South Africa, ingine inatoka Tanzania. Tunatumia karibu bilioni 12 kila mwaka kwa saa hizi kuagiza hiyo coal, na tuko na deposits yetu hapa Kitui. We need to ask ourselves the rationale of importing coal from other countries when we have our own coal. Ne okoni en midhiero ni chiegni factories 16 oseloro e pacho ka ni mar moko kuom brokers tiyo kodgi e yo moko dhi kare, gino mosemiyo kwan atamalo maduong' mag rowere wito thuolo mag tije.
Hivyo tutashirikiana, tutafanya hiyo kazi pamoja ili tuhakikisha kwamba hizi viwanda zetu zinatumika katika hali ambayo inatuongezea mapato, inazalisha mali katika taifa letu la Kenya, inazalisha ajira katika taifa letu la Kenya na inatuongezea ushuru, ndio tuweze kupanga yale mambo mengine mengi. Lakini nitaweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba hakuna bidhaa ambayo inatengenezwa kwa hii kiwanda ambayo itatoka nje. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu tukiendelea kuleta bidhaa kutoka nje, kuna vijana hapa Samburu watapata kazi huko Amerika kweli? Kuna vijana hapa Samburu watapata kazi huko China? Jatend factory no Narendra Raval koni piny owacho one uogo komotegno mar jolo joket mwandu to chutho korka weche magusuru makore lach. First company in this whole world will be fully green producing steel by having our own energy which is zero carbon. The Kenya we want to put into the front line of the green energy, and that will be started by us with your blessings, sir. Wach makamano ne bende osir lwedo gi moko kuom jotelo mane oyuore nyasi no mar yawo ayanga factory no manengo ne romo shillings bilion 30. Tunatarajia kwamba mzigo hii itakuwa inabebwa mara 3 kwa wiki, na ya kwamba hiyo itakuwa imepatia sio tu biashara na faida kwa watu wa hapa Samburu, lakini pia imepatia kujenga uchumi ya Guru baina wewe na mimi hapa. Hakikisha kwamba wenyeji watabaki. Lakini kulingana na resources ambazo tuko nazo kama county, hatuwezi kumaliza kila kitu. Kwa hivyo tunaomba kile kidogo ambacho tumeweka, tunaomba pia serikali ya kitaifa iweze kutuongezea ili tuweze kujisimamia. Bang yao ayanga factory ni mar loso chumbe e county Makwale kae, jatend piny Kenya William Ruto koro jiwo joket mwandu mamoko mondo mi wasumie kido maket kod mae mar jiwo thuolo mag tije e pachoka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kaodhi weche mag doho maduong' ma pachoka welo thuolo jaod bura ma Sirisia John Waluke kaluwore gi bura mar mibadhi manodonjne godo bang' bedo od twech kuom thuolo mar jumbe 6. Waluke we thuolo gi omenda ma ching ma shillings milion 10 kata rambun ma milion 20. Kang' makama biro bang' kane oro kwayo ne doho maduong' ni kuma ne ochiwne ne ger. Sharon Ong'ao nigi mathoth. Jaod bura ma Sirisia John Waluke ne bura oloyo bang' yude gi ketho mar mibadhi mar shillings milion 313. Mibadhi mane luoro kuom mar omenda kowuok e bad migawo mochung'ne kano chama e dero mar piny owacho NCPB. Waluke ne odonjne gi mibadhi makamano en kanyakla gi Grace Wahungu, nyawadgi mane otimo godo ohala e kambi mong'ere kaka Erad Supplies and General Contracts Limited. Kokalo e kambi mar Erad, ne winjore gi chiw tons 40,000 mag bando ne NCPB e higa mar 2004. Kata kamano bang' kane osechiwne gi milion 313, ne ok gichiwo oduma moramora. Okang' manochuno mondo othich oko orak makamano, kaluwore ni kambi mar Erad ne ok ochiwo singo ni ne gintiere kod bando moromo. Kambi mar Erad kata kamano ne oringo odhi e doho ma odonjo ne NCPB. Ka gileko ni gintiere gi bando mane gigolo e piny Ethiopia, bando mane gileko ni ne okan kod kambi mar ndeke mar Chelsea Freight e piny Djibouti. Kokalo iro kilka maloka mare Elisha Zebedi, Waluke ne okwayo doho mar chwalo ng'ur mondo ong'ad bura ponono ni chudo bang' winjruok mane gibedo godo gi NCPB ne inyalo chiw godo kum mayande ne ochiwne, mano mar twech kuom thuolo mar higni 67 kata fai mar bilion 1. Bende kokalo e otese mage e doho, Waluke bende ne okwayo jong'ad bura mondo ong'ad bura mar yango ka bende director mar kambino rang'iny mana intiere bende ne inyalo donjne gi ketho mag chudo mane ok otimo. Kokalo iro kilka maloka mage Otiende Amolo gi Elisha Ongoya, Waluke nonyiso jong'ad bura mag doho mar chwalo ng'ur ni omenda mar milion 313 manodonjne godo kanyakla gi Judy Wahungu ne ochulgi e yo maratiro. Jong'ad bura adek mag doho mar chwalo ng'ur, Asike Mahandia, Grace Angenye, kachiel gi Sankale Olekantai, kata kamano ne ong'ado ni we Waluke gi rambun kapode iwinjo ywakne no. Owe thuolo gi rambun mar omenda ma aching mar milion 10 kata bond mar milion 20.
I'm going to make sure that I work hard to compensate for the time that I lost in prison. You know, prison is not a good place for people to stay. But because of laws and other maybe activities that are needed by the government to be done, and that is why I was brought here. That's why I'm from the prison, and I did not steal, to be honest. This case is political, and everybody in the world knows, and they should know that it is political. I did not steal anything. Sharon Ongao, Ramogi TV. Kwa dhie weche mag omenda ma ji mathoth rito dwe mar 12, jatend migao mar Saga Simon Cheluguyo kwedo weche moko manyocha fuong'ore ni joma oleo chulo hola mar Hustlers Fund ibiro go fai ma omenda maromo shillings milion 10. Kano twak gi jofwamb weche apisi mare, Cheluguyo olero ni fai ma kamano ibiro miyo jota chenro mag hola ma kamano ibiro yudo kod ketho mar tiyo marach kod hola mar Hustlers Fund. Odhi nyime kod yango ni Hustlers Fund jolo thoth jopiny maonge kod nyalo mar kawo hola e bengi kuom miyo gi hola e nengo mapiny mar chako kod medo dongo ohelni mekgi. Chris Owino nigi lero. Kalore gi weche mosebedo ka fuong'ore e wi omenda mar Hustler Fund, piny owacho owuok oko kendo golo ler e wi omenda ma kamano. Jatend migao mar Saga Simon Cheluguyo okwedo weche mosebedo ka wachore ni jogo molewo chulo omenda mar Hustler Fund ibiro goyo fai mar milion 10. Cheluguyo olero ni mana jota chenro mag Hustler Fund ma ibiro yudo kod ketho mar tiyo arietha kod omenda ma kamano ema ibiro miyo fai mar milion 10. There is no such a thing. The penalties outlined in the regulations, which is the normal PFM regulations, target fund officials who may embezzle or misappropriate or misapply the funds. Ne omedo wacho ni hola mar Hustler Fund nen mar konyo jopiny mochando maonge kod nyalo mar kawo hola e bengi ma okwego helene madongo. The Hustler Fund is revolutionary as its objective is to make affordable credit to sections of the population that have been left behind for far too long. Cheluguyo bende odok ne omenda ma ijuogo jomokawo hola mar Hustler Fund ka owacho ni atamalo 8 ni piny ka ipimo kod mago ma bengi juogo jopiny e kinde ma gikawo hola e bengi. Banks currently are lending at 14%, and this is almost 50% of the current lending rates. So it's a really fundamental shift in the cost of borrowing and lending. Kata kamano, ne olero ni piny owacho nyalo duoko piny nyinyo ma kamano nyaka atamalo 5 e kinde mabiro. Ne oyango ni jogo madwaro hola mar Hustler Fund biro ndikore kuom chwalo ote moyiedhi ma ibiro miyogi kod piny owacho. No registration is required, and all that will be required is to dial a code. I've already signed a request to CSICT to allow us to use a special code, short code. Bang' oro kwayo, jopiny biro yudo hola makamano kokalo e simbe maggi mag ong'we yamo. Hola moyiedhi mar Hustler Fund ne en achiel kuom mise motegno mag riwruok mar Kenya Kwanza e kinde campaigns kendo idhi chake ayanga e giko dweni kod jatend piny William Ruto. Jumbe ariyo kende motelo ne chako ayanga omenda moyiedhi mar Hustler Fund, jopiny kod geno ni omenda makamae dhi konyo gi e kedo kod achiedh nadi ma okel kod idho malo e nengo mar ngima. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawere gi weche mag omenda mag Hustlers Fund, jatend migao ma weche tudruok manyasani Eliud Owalo ojoro were mamanyo tije mondo tigi lony manyasani ma piny owacho biro yango e gwenge mopogore opogore mondo mi gitim ohala. Kane olosi kinde pogo chiemo e gweng' ma Wagayo, Owalo wacho ni piny owacho ni kod chenro maketo tudruok mag mbui e gwenge duto ma pacho kamano internet.
ng'aragu. So chiemo ni okel ni joma thagre malich ahinya. An kawuono akan komit elido wacho obodhi medo chiemo kodok Nairobi. Ber koserach. Nyasaye ong'eyo gimomiyo timo gige. Mheshimiwa Goliero kamano kidok kibedo gi mwandu mar piny ilaro. Andalo mana mjumbe mararieda nagero lab kilomita 92. Nikech mwandu onge piny momeo to onge piny modhier. Mheshimiwa ka utudu muloso ndara ni ohala mawuok e game kind game galego gi Ugunja biro loko kit ngima mar joot. Oserumo. Sani koro en saa mar tiyo ne jomage jopiny. Omiyo sirikal mar Kenya Kwanza ka en e bwo William Ruto wabiro tiyo gi jotendu moyier koda ma ok oyier. Ber kosi ok ber? Ber kosi ok ber? Wan gi governments ariyo. National government motelne gi Ruto kucha to gi county government mani piny ka motelne gi joma moko. Wan wabiro tiyo gi county wayie ikre mar mondo wati gi county governments bende nikech giduto gin governments monego bed ni konyo ang'owa jopiny. Omiyo kodwa babagwa. Kadhi weche mag somo, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu pod dhi nyime kod limo jopuonjre kod jopuonje ewi chal mar ikruok ne penj madongo ma higani. Odiochieng' ma kawuono Machogu nolimo kaunti ma Homa Bay kendo Ali Abich nolosona report machal kama. We reap the fruit. Then I hand over the program. It depicts. It is my sincere hope and prayer that our humble facilities will accord you a comfortable stay. We want to assure you that this year's examination have not been rigged and will never not be rigged. I understand and I know you know the difference between leakage and early exposure. Every candidate will only have a chance to see the contents of the examinations on the hour that each paper will be administered. One aspect I like you to firmly focus on this year is the second paper of each day's examination. As you are aware, we have previously had cases of early exposure arising when some unprofessional people open the second paper earlier than the scheduled time, then sneaking a few questions to innocent candidates. Mar weche motenore kod somo to kod ikruok ne penj madongo no emobro kawo godo ywewa mokwongo. Kata kamano kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikuni e chenro mar OIMORE. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jaber, I saw your message. Let me ask, do you like avocados? See, you come over, we cuddle. Asila unabonga mingi. Ni Airtel Umera. Every time I top up using Airtel money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel money. Jaber, character development is my love language. Dial *334# to activate Airtel money. Airtel, the most affordable network. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe?
Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Dial *860*419# to get Oyo Daktari. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete chenro mar OIMORE. Wadhi e weche motenore kod lokruok ma kor lwasi. Pinje mag Afrika e okang' machielo ywak ni gidong' nono maonge ber ma giwuok go e romo mar lalruok e wi yore mag kedo gi midhiero mag lokruok mar chal mar kor lwasi. Romo ma rumo ayanga kawuono e piny Misri. Kaka Joyce Oduor lero, winjruok ok nobedo moriere e wi yo makare mag yudo omenda mag tieko achiedh nade mikelo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. E winjruok makare mar tieko achiedh nade mikelo kod lokruok mar chal kor lwasi okelo pogruok e paro e romono mar twak e wi okenge mag kedo gi lokruok e chal mar kor lwasi morumo kawuono e boma ma Sharm el Sheikh e piny Misri. Apisas madongo mag romono moriwo jatend COP27 kod jagoro maduong' mar riwruok pinje onyiso luoro magin godo kuom koso yudo yore makare mag yudo omenda. At this late stage of the COP27 process, there are still a number of issues where progress remains lacking, with persisting divergent views amongst parties. The most effective way to rebuild trust is by finding an ambitious and credible agreement on loss and damage and financial support to developing countries. The time for talking on loss and damage finance is over. We need action. Romono morumo kawuono ochiwe twaka kotudore kod weche mane gichope winjruok monego sir lwedo kod pinje duto 197 mane riwruok pinje. Kata kamano, wach mar chudo e tielo machielo ochako kelo chochni ka pinje momeo mathoro timo chenro mar rocho chal mar lwasi ok dwar chulo omenda e agulu mane ochuogi. Developed nations must not ignore the demand from developing nations to establish a loss and damage finance facility to help developing nations recover from the adverse effect of climate change. We cannot continue to deny climate justice to those who have contributed least to the climate crisis and are getting hurt the most. Now is a moment for solidarity. Jochung' elo pinje mahinyore ahinya to wacho ni mondo romono nyago lemo winjruok onego bedie e wi chenro mar chwalo solro mar omenda mane oketie winjruok. We do have to go forward
with at the very least, a political announcement of intent, because that is what is needed. The political will to take loss and damage forward. Kata odoko ni romo no rumo, ngur nitie ni weche mathoth owe oko, kata oboke mar winjruok ka wach ma ochako mipek e oboke ma ondike fuoni mag winjruok en jiwo lwenja gayo liet manitiere piny ngima obed degrees 1.5. Well, the cover text still needs a tremendous amount of work. We are not in a position to say that this is enough of a common ground to agree upon. Jochung e lo pinje ma hinyore ahinya nikech lokruok e kor lwasi ne nigi geno ni keto wach solo omenda kaka achiel kuom ajenda margi ne nyalo nyago olemo. Kata kamano, mano chalo ma ogore Luanda. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ramogi, midhusi mar corona pod oko orumo kakoro kwan jogo magawo midhusi mar corona e kaunti ma Siaya medore tielo machielo ma midhusi no muoch. Romo mano kelo kanyakla jotend migepe kaunti no. Ne oyangore ni kwan no osemedore mokadho e thuolo mar jumbe 2. Ji 9 oseyang ni ne ogamo midhusi no e thuolo mar juma achiel mokadho. Kwan no osemedore ka ji 28 osegamo midhusi no e kind wuok tich juma ni nyaka odiechieng' manyoro, kama koro kelo kwan jogo mosegamo midhusi no chakre tarik 1 dwe ni nyaka odiechieng' manyoro chopo ji 43 ka oriwo. Gande kaunti no okwa mondo rit chike magawo landruok ma midhusi mar corona. Mano yang kod migawo mathieth kama oting'o rwako abwog rombe ka giyuoro mar kawo chanjo ma midhusi no. Matimore kata bedo ni kaunti ma Siaya oyang kaka namba 3 e kind counties mosebedo e ng'ala manyime mar oganda makawo chanjo ma midhusi, ka koro gini kwana tamalo 49.5 mar oganda ma oseyudo chanjo. Ramogi, kinde ni ma wadhi e nyasi mopogore opogore e kor gwenge ber ka obedo akicha wang' apaya ka koro lipot wacho ni kwan jogo mosewito ngimagi e masiche mag apeyni higa mokadho gin ji 17,555 ka thoth masichegi timore giko dira. Duol mochung' ne arita e apeyni ma pacho ka NTSA wacho ni higa ma 2012 nyaka 2022 mano rumo giko dwe mar 10 kwan oganda mosewito ngimagi e masiche mag apeyni medore kipimo kod mago mosetho sama chal kamano higa manokadho. Ka NTSA wacho ni thoth masichegi timore giko dira ma jowuotho opong'o apeyni. Bende ol mar joriemb nyamburko gi ng'ado ndara kuonde moko yangi medo kelo tho e pacho ka. Ka odhi weche motenore kod od bura to kod mano motenore kod jotend migepe counties, od bura e kaunti ma Kisumu koro oseketo ikruok makare mar chako piedho jotend migepe 10 mane ogwel kod gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o chenro mabiro chakore juma manyien. Spika ma Kisumu Elisha Roja jakom komiti mabiro dayo dho jotend migepe go kuom ndalo 2 mondo ng'e ka bende gichwiny e teo migepe ma oyiergi go. Kaka ran mar od bura ma Kisumu Oweno Juok wacho ni bang' chenro no madhi kawo ndalo 2 MCS biro ndiko report ma bang'e biro pedhe od bura mondo ng'e ng'ama okalo penj kata oyo. Jogo makendo ratiro mag oganda e boma ma Kisumu dwaro ni MCS go ket ji 10 mogwel go orindi maliet mondo kaunti ma Kisumu yud jogo ma otegno manyalo tiyo ne jopiny e yo makare. Gini ma gidhi ng'iyo kaka dongruok dhi bedo e kind oganda ma Kisumu County, omiyo jopiny dwaro jok ma dhi tiyo mondo oger Kisumu dhi mbele gi dongruok, nikech budget itimo higa ka higa, department ka department yudo pesa ma onego tigo. Koro ministers gi ema dhi neno kaka koro chike mosekal gi pesa mosekal dhi tiyo mondo jo Kisumu yud dongruok makare. Bang' ka komiti no osedadhogi to komiti ni biro dhi ndiko report margi. Ka gisendiko report margi to report no ibiro duogi e od bura mar Kisumu. Koro wadwa ni process ni mondo kaw ma serious, to achiel kuom
Beni ging'iyo en weche mag integrity chapter 6 mag constitution, kendo ahinya onego beni ging'iyo article 10 weche mag transparency and accountability gi kaka jogi dhi tiyo, gin joma chal nade ahinya to relationship gi mar jopiny chal nade be. Wadhi county ma Homa Bay. County ma Homa Bay yangore ni pod ni kod midhiero kaluwore gi nok mar choche. Ka kuonde dak mathoth, jopiny pod tiyo kod choche maricho ka moko bende nonro yango ni konyore oko e pap kata e bunge. Jafwambo marwa e county Homa Bay Alia Beach ne utimo limbe kar dak mongore mashauri yake boma wa Homa Bay ma bende nok mag chope okwako kendo nolosnwa lipodni. Wano bed choma ber ma onge lwang'ni ma onge dung ma nigi hygiene pod wan pe yo ma ginyalo konyorego ka moko bende chuno plot mantiere kani mondo ikale plot ni kibire chuman kani orach taya man ka gi bok lel mademi ng'ato bed gi chir mar dhi e choo. Koro wadwaro mondo serikal okonywa kunyalo do chope mabecho ke chupe bethin. Lakini sasa choo tunatoka huko tuna cross tukienda pale kama ni usiku. Maana kama hakuna choo huko ndani itabidi tu cross. Giwacho ni chal maricho mag chope mathoth ginego keto ngimagi kaachiel kod nyithindgi kamarach mokalo mar gamo tuoche ma ikelo kod alwora mochido ka bende giywago chido masani koro kar dagno chidogo. Shida ma waneno shauri yako ka en mar lil maka moloyo king'iyo choo makani oger gi mana bath wang'a yo. Koro doka choo kosepong' to mol ka koro ma molni to nyithindwa mashauri yako ka koro magi tugo mana e wang' pigni kama to mano nyalo miyo gi tuoche. To ok mana ma kende, nyaka piny koni bende nitie kuonde molil mang'eny. Unapata household imeona demonstration site pale tumejenga, alafu wanaambia CHV wanatamani kuwa na choo kama hiyo. So wakishapata client kama huyo wanamlink na trained artisan then anakuja kujenga. So hapa tumejenga choo inaitwa leach pit. Leach pit ni choo ambayo inatumia maji na ni choo ambayo inajengwa mahali ambapo mchanga inaporomoka sana. So choo inajengwa, the superstructure tunajenga kwa ground mahali ambapo tuchimbi shimo yoyote. Then nyuma ya hiyo choo tunatengeneza junction box, alafu tunatengeneza 2 leach pits. Hizo 2 leach pits zinatumiwa one at a time. Client anatumia moja, ikishaja ana switch kwa ingine. Coordinator migawo mochung' ler kod ngima oganda e county ni Paul Agwanda wacho ni mana sub counties 4 kende ema giyango ni jopiny kod chope miechgi kendo pod gidhi nyime gitiyo kod migepe mamoko e neno ni chope obedo moromo e county. To kwa be wacho ni choo ber te kuonde moko nitie choche ma kata kidhiye to pod ok gibeyo. Wan gi beaches mang'eny moloyo bende e Lake Victoria kaluwore gi vastness ma Lake Victoria. Joma ni e dho nam nyaka losre kuonde moko ogin ga dieri gotieno ni ginyalo losore ka gia e lupo ginyalo temo gi magilosore oko. Wan gi kuonde niang' machalo Ndhiwa bende thagowa. Kuonde moko be bunge ng'enye ka Suba bunge ng'eny saidi bungu bing'e ni miyo ng'ato bedo gi jing'o ma losore oko. Kar dak mashauri yako en achiel kuom kuonde dak mapod ni kod chandruok mag chope ma jopiny nyalo konyore godo. Kata kamano migepe mopogore sani koro tiyo kanyakla mano ni kuonde dak mopogore kaunti mo be kaendi obedo kod chope ma jopiny nyalo konyore godo mar konyo e rito alwora. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ng'eyo makare kaka pien dendi chalo en gino mowinjore kendo makare minyalo timo ne pien dendi. Hello, my name is Rahama Mathamia and I am the current Miss England 2021/2022. When I won, there were a lot of people that were upset because it just didn't make any sense. You don't look at me and think I'm representing that nation. I was telling my family, it's nice to see yourself and your own people. But when I get Swahili, you understand, they understand the culture, the heritage, nakula chapati, na stew. I'm British, but I'm also Kenyan. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, bub. Can you sing? Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Do you have that $1 million voice? Inawezekana, inawezekana mama, mimi nawe. You are here, and you're touching every life. This is your chance to make it on the international stage. I put them all in a line, came from the dirt, na bado na shine. I take one step at a time. And walk away with 12 million shillings. Register now on www.thevoice.africa. Fill in the registration form. Submit a 1-minute video clip of yourself singing. Registration closes on November 20th, 2022. The Voice Africa. Music, your passion. Africa, your stage. Connected by Airtel, the most affordable network. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Naitwa Robert huko Igo, nafanya kazi ya ujenzi. Mimi ni fundi wa mjengo. Yenyewe ni furaha kubwa. Ndio nilikuwa na hiyo imani ya kuwa nitakuwa na hiyo pesa kwa sababu nimekuwa nikiomba na nilikuwa na matumaini. Mchezo wa Shabiki ni ukweli. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni nyakoro mogi huadhi e pap. Ang'eni koro ma en report mabro miyo johera mag tuke adhula mapacho kaendi mor. Tuke adhula e pacho ka mag FKF duoge wang'e kochakore gi kodirani e season mar higa ma 2022 2023 magi timore kata bedo ni duol matayo tuke e pacho kana witoko